restriction ndalo mane siri omuoch kana lweny ni siri dong Uganda no wacho no migi jo siri chigna 2,000 to jo Somalia di mane Uganda nigi miluongo ni ya open border lakini timo gimoro ni ya miya ji 1,000 manigi shida officially tamanya identity ni ji 1,000 en ng'ane gi ng'ane koro ok tima ni bukori ni timo ni walungu Singapore ok en borderless. Singapore and government policy ochalo bi yiero bi ng'ani kidhiye to oyieni kaka japiny yiero ng'ama idwaro to kiseyiero ng'ama idwaro to koro mang'isi ni ichamo olemo mar gimitimo nade gimiyiero koro yiero to timo atima dhiedhe yiero chiko yieni yiero but nitiere consequences koro marwa ni odhi king'isa kipenja to awacho ni odhi keto shida madhi 7 wadhi bedo gi problem mar security very soon Kenya wadhi bedo kopo ni ne kaka iwache ni koro wakawe absolute kaka wacho ni wadhi bedo gi shida mar security Kenya ka very soon. Number 2 wadhi bedo gi gimiluongo ni pesa tide yude to wadhi bedo gi shida miluongo ni lack of investor confidence anene ya ng'ato biro wuok pinje moko mabele ga to biro kelo shida chiel kama Kenya ka ne pap to nonro bidhi wacho ni ma ng'ama nodonjo Kenya ka using policy mar ang'owa mar borderless koro investor confidence body on the road. Number nitiere prestige ma wan go kidhi e pinje ma oko Sharon ti ndalo mang'eny tiduo Kenya ka tidonjo Jomo Kenyatta International Airport ka nitiere prestige ma in-go ka Kenya sunga nyadhi mi kidonjo tineno kondik ni foreigners ka to wananchi ka to East Africa ka koro ne nyadhi no en social value marwa the more strict muketego the better nikech ni donjo kaka Kenya